Doyo nyikwa joka nyanam wan gi kuyo e kambi wa ka bang' mar jatich achiel mar kambi mar Royal Media Services owito ngimane kaluwore gi muoch mar kit tuo moro ma ichich ni owuok e chiemo ma otimo kwiri marach. Jatatije mar kambi mar Royal Media Services Wachira Waruru oyango masira no ka olero ni kambi moro mar jokata manyocho miyo rak mar tedo ne jotich e kinde mar nyasi mar Christmas ema midhiero no ichich ni nowuokie. E odiechieng' manyoro mar Boxing Day, moko kuom jotich ne ochako bedo gi ich kach bang' chamo chiemo no, kendo sani moko kuom jotich bende itimonegi thieth. Waruru ne wacho ni Royal Media Services chiwo kony mowinjore ne jotije duto ma midhiero no oyudo, kendo nonro dhi nyime mar yanga dieri mar wachni.